Duond jopiny, duond jopiny kata ka ng'ato owacho ni mae gi mae onego kik tim, onego bed ni nikech wan mane wago kura. Koro ka wan mane wago kura to sama koro ipuodho jok ma wan ka jok mane ogo kura, ok wapar ni nyalo tayo Kenya maber e tije mimiyogi gi, onego bed ni iwinjo jok mane ogo kura. Nikech katiba wacho maler kabisa ni mano tich ma pod japiny nigo. To koro japiny bende ng'ama ntiere kod japiny onego bed ni ng'ama ntiere e od bura mamalo ma bende jopiny ema noyiero. Koro mano yudo ka wapenjore niya, jok mantiere e od bura mamalo no be giwinjo jok mane oyierogi mondo gibed kanyo nikech gik machal kamae bomiyo koro ng'ato ang'ata kata kitimo gimoro ma ok oluwre gi chike mag Kenya to bobedo abeda ni ibo puodhi apuodha nikech sani koro in gi jotelo ma mosiri. To koro kwawacho ni en mamalo nyaka mapiny kae be waneno anena ka jok moko bende ma timbegi yombre yombre bende boyudo ayuda puotho nikech jatelo osire. To mano ok en kaka chik ma Kenya dwaro, kaka katiba dwaro, and kaka wan ka jopiny ne wawacho ni wadwaro gik ma rieyo weche mondo japiny bende nyalo bet ni neno ni sirkal tiyo kaka katiba dwaro. Mano bende nyiso niya, ang'o miyo en mana jok mantiere gi iluongo gi dho ngere ni political clout, nikech gin gisirre gi sirkal ma boyudo mondo ipuodho gi kamano nikech gin gi teko ei sirkal. To japiny ma kata kowacho ni jakuo, jakuo gweno, ang'o mi jakuo gweno kata kawarango ni cattle dip chair ok onyal bet nikech iwacho ni en jakuo ama timbege yombre ama timbege en kamano. Koro mano nyiso ni nitiere kaka